Riwruok lakteche mapacho ka KMPDU omedo cholo liet ne piny owacho mondo mi ochop dwachgi kaluwore gi winjruok mane giketo bang' ng'anyo mane gibago dweche manok mokadho. Ka ok kamano to ng'anyo margi biro chakore ayanga chieng' wuok tich mabiro. Magi yange kinde mane gibago ng'anyo margi boma Nairobi kama gisundo osiptende mag ji giwegi kaachiel gi counties mapacho ka mondo mi oketie tim winjruok mar bero chudo mag lakteche mathurka. En ng'anyo mane obagi gi riwruok mar lakteche mapacho ka KMPDU, ng'anyo mane kaso liet ne piny owacho mar chopo dwach lakteche kaluwore gi winjruok mane gibedo godo gi piny owacho. We went on 56 painful days of strike to have a CBA that was painfully gained after 100 days strike to be implemented. And on 8th of May 2024, we had agreement with government that gave Kenyans relief that they could access hospitals once again after 2 months. Lakteche go singo chako ng'anyo margi ayanga wuok tich ka giramo ni onge twak kata romo moro amora ma gidwaro ka dwaro margi en ni neno ni omenda mane giwinjore gi piny owacho ochulgi. And therefore we are saying the 7 days notice, the 7 days are expiring on Sunday midnight. That is, from next week, there's no doctor who will be in any hospital working. And we are asking our doctors from Kenyatta National Hospital, from Moi Teaching Referral Hospital, from KTRH, from the counties, and from everywhere. Those who have not joined us today, we know that they're still on duties because the strike notice has not expired. But from Friday, they should stop admitting patients so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Achiel kachiel ne gibago ng'anyo ka gichomo osiptal maduong' ma Nairobi kama ne gisundo osiptalno mondo mi ober chudo mag gimiyo lakteche ka bende gisingo chwalo kwa makamano ne osiptende mag ji giwegi machalo kaka Aga Khan, Mata kod mamoko mondo mi okel chudo makare ne lakteche gi. All these private hospitals that have been extracting workers, the health workers, the doctors, we are coming down to you. The likes of Aga Khan, the likes of Mata, the likes of Avenue. We are coming down. We will finish Nairobi Hospital and get down to all the hospitals. And when we go on this strike this time, we are not only focusing on the issue of the public sector. Giseo counties mathurka kuom keto yomyom keto e tim winjruok mane gibedo godo mar keto lwasi makare mar tich ne lakteche ka koro gidwaro mondo mi counties oket winjruogno e tim. That you may have lied to us on 8th of May and say you will implement, and the promises have not been kept. So no more time for promises. That's why we will start today to demonstrate and dramatize and show that the foot-dragging attitude for government will cost Kenyans their lives. Those blood, those deaths are upon the government. Just like our doctors that have been openly killed by government by not being paid and expected to be at work. Ponono ni ng'anyo makama otimore. Oganda mathoth kidek bedo gi midhiero mar rem yudo thieth ahinya te kindegi moganda ntiere yweyo mar sikuku. Solidarity forever.